Eno dhiwa machielo nyakorom gajwang marwa kechendo maduol tich ariyo tarik 2 dwe mar abich mabende waikoni weche mathodhia makawuono kore okadam kamago mag siasa ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no dhi nyime kabende wang'iyo ni mano matuti fam marwa no go touch kuonde opogore kagimanyo no ng'anyo nyakorom gajwang wakelo ni mano eka bang'e ma emang ne bed kuk mar twak mar chenro maduol mabende amneta kanyo gi Trevor Mbija gedhigo mbaka kanyo gi Professor Alfred Omene weche go mag siasa to mano biro mana bang' weche manyien magi etuol weche. 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. Nonro setim ne ringre 30 kin mago ma oseyudi liete mashaka hola kamoko kuomgi yangore ni kod ranyisi ni gin ji manode kendo monegi. If the two were rearrested on Friday, 24th April, as submitted by Ms. Kabaga for the state, then they should not once again be lumped together with the 7 who are being held for a period of 14 days, which lapsed today. Jadolo Paul Mackenzie no make nyadirio kendo otere doho kitude gi timbe maundu ka jadolo Ezekiel Odero to gengne kuom ndalo mamoko ariyo. Kama unajua ulishinda, fungua sava. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochako ng'anyo kendo ka obila orakore gi jong'anyo e moko kuom gwenge ma pachuka ka kuonde mamoko to chenro ne odhi nyime kaka pile. Machiegni nyakorom gajwang chilo ni mar duol en moro marwa ni Ramogi TV mar mi weche manyien mago motimore pachoka e counties duto kachiel gi alwora kanyo ma intie nyakorom gajwang wantiere gi jofo marwa abina saisi kayo ni ochokonwa weche gi e chenro ni mar duol kabende inyalo bedo thuolo matudi kod wariyo adeka ochena no bende wantiere mbui Ramogi TV Facebook Twitter gi YouTube nyiswa pacho dhio makawuono kotendo gi magi mwa ikoni machiegni nyinga Lydia okay jaloko marwa en Elizabeth Tieno. Bero magringre ji maloyo 100 ma osego liete mashaka hola no dhi mbele odiochienge mar ariyo. Bero no mano tiele gi jabero mar piny owacho Johnson Oduor oyango ni 4 kuom ringre 30 mano osetiek timne gi bero gin mag ji manonegi. Moko kuom ringrego bende ne ode kamoko to nogo bindi nyaka tho. Auchiel poko ng'ere gima nonego kamodong to notho bang' riyo kech kuom kinde malach enocha bende wakelo ni kuku mare mana bang' dakika machok nyakorom gajwang kete mana ka Ramogi TV nikech wadhi minonro mar bero makamano. Anyuola more county Manyamira manyo wede gi 11 mawachore ni okwami bungu mashaka hola kaka Judith Omondi lero no aji 11 kama oting'o chwariyo joutegi gi nyithinda 7 nowuok e din mar adwen ka gikone giyudo warruok manyien mane gidhi manye piny Tanzania. Anyuondgi wacho ni ote magisebedo ka giyoro omiyo gichich ni wedegi nyalo bedo ni nitiere bungu mashaka hola. Gweng' Manyagacho e county Manyamira. Familia moro manyanyuola gi makwan giro mapaga chiel magichichgo ni ne odhi shaka hola mar lamo kod jadolo makoch Paul Mackenzie. Ji 11 gi kuma oting'o wete ariyo ma oyang kaka Richard Mose, Joseph Mose, joute gi kachiel kod nyithinda 7 ne owuok pacho higa mar 2019 bang' uso mwandu gi duto kendo go lipot ne anyuola gi ne gidhi Tanzania mar lamo bang' fwenyo warruok manyien ma opogore gi mano mane giyudo e adwen kuma ne uriko gi lemo e. Ndi walipotoweka tuliwakosa kwa muda, hatukuwa na mawasiliano. Baadaye wakaanza kucommunicate na ndugu yangu aliyekuwa Nairobi wakiitisha msaada wa chakula na bidhaa zingine. Kama kuna wakati walikuwa naitisha hema, yani tent. Sasa tukashangaa vyakula kwenye walipo havipo. Hema ni ya kazi gani? Sasa hiyo watoto walikuwa vizuri sana. Pana maisha mazuri sana. Wanaenda kanisa ya ST. Siku ya kupotea tukasikia watoto wanapotea, sijui mahali wanaenda. Ndalo buora bang' wuok pacho negichako go simu ka gidwaro kony mar chiemo
kod hema mane oriko iketo negi e gari madhi Malindi. Mishira Mose ma ina wadgi ji ariyo ma olalgi koni muoch mar midhiero ma Shakahola oparo negi ote machuok mar simu mane oor kod wuod Richard ma oyango kaka Brian. Mane omiyo familia no oro ji ariyo ma osebedo ka ogo tach Malindi mar manyo jowadgi 11. Kaka gilero, nenore ni gin gi geno ni jog gi pod ngima kaluwore gi lipode magiyudo koa kuom jogo ma oresi kwa Shakahola. Sivyo tumesikia haya mambo ya Shakahola Malindi. Tulipotuma baadhi ya familia, my brother na my sister, wakaenda kule kuchunguza. Wamekuwa wakitupea pale ama kitupasa padi ya kwamba wale watu ambao wanakuwa rescued kutoka pale ndani kwa kichaka hicho cha Shakahola, watambua wakiwaonyesha mapicha, wanawatambua, watu wanawajua wako pale ndani. Hata wanawataja kwa majina tu kabla wao hawacha mention. Kamini ya wuoyi ma olal Shakahola to wuoyo kod chuny malit ka okwayo ya wuote mondo miyo yie odog pacho. Mamuko ai unanisikia nalia sana, mjitokeze mkuje kwa mikono ya serikali ibasaidie mkuje nyumbani. Gikwayo piny owacho mondo miyo chung chenro mamoko kendo gier badgi e reso ji manyalo bedo ni pod okwamo e bunguno. Wangeahirisha shughuli zote kama ile shughuli ya kufukua maiti na kuunda commission ya kuchunguza ni mambo gani yalifanyika pale Shakahola Malindi. Kwanza waende wakawaokoa wale watu ambao wako hai kwa hicho kichaka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mungado kia report mane wanyisi ni wa ikonika koro osebedo makare. Bero mar ringreji maloyo 100 ma osegole liete ma Shakahola na odhi mbele odiechienge mar ariyo. Bero no motelne gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor oyango ni 4 kuom ringre 30 mano osetiek timne gi bero gina mag ji manonegi. Mo kuom ringrego bende ne ode kamoko to nogo bindi nyaka tho. Auchiel pok ong'ere gima nonego kamodong' to ne otho bang' riyo kech kuom kinde malach. Ne en odiechieng' mar ariyo mar timo bero ne ringre 110 ma osegole liete ma Shakahola, bero ma otelne gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor. Duoko mar ringre 30 ma osetiek timne gi bero kelo buok kama ling'ling e wi tho mar jogo medo fwenyore e lela. Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. We did autopsy of 15 adults and 9 children. There are 6 persons who were lying between adults and female. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization. Duoko go yango ni thoth jogo no tweyo kuom kinde buora magichwe gi tho. As per the cause of death, we found that most of them died because of starvation. Being that 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation. Duoko mar ringre 3 moko nyiso ni ne odegi nyaka tho ka nyathi moro achiel to ne ogo wiye gi gimoro madik ma ochuo wito ngimane. One of them we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some bones in the neck. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. 3 of them two of them of these I've said one was strangled, isn't it? Yeah, and 2 we saw that they had undergone what is called smothering. Smothering is a process whereby someone block your nose and mouth so that you're unable to breathe and you die. Kata kamano, duoko mar ringre moko auchiel ok nyis maler gino mane okelo tho margi ka bende kata kitwech margi bende ok oyangore wirani ne gisekethore mokalo. Most of these bodies were decomposed markedly, meaning that they were badly decomposed, but a few of them were just moderately and mildly decomposed. And as per the cause of death, we found that most of them died because of starvation. Jokedo ne ratiro mag oganda oseo piny owacho kuom rem nywando gi bero no ka piny owacho kokalo kuom jabero mare Johansen Oduor to oramo ni ok nochuno ni nyaka nywandgi e chenro no. Chenro no mar bero dhi mbele chieng' tich adek ka koro idhi nywand nyinyo mag del kata DNA mag familia 28 moito joge gima ichich go ne gin jodina mar jadolo Paul Mackenzie.
Kapod wang'iyo mago nyakuram gajuang jadolo Paul Mackenzie mar kanisa mar Good News International kod achije mamoko aboro nochwali doho Mashanzu bang' obila makogi kendo mana kana osewegi thuolo gi doho ma Malindi. Mackenzie tudo gi ketho mar maundu. Ekeno bende doho Mashanzu golo chik mondo migeng'ne jadolo Ezekiel Odero kuom ndalo 2 mamoko nyaka tarik 4 dwe mar 5 ma ibiro ng'adie wach one ibiro med geng'ne kuom ndalo 30 ma jomin wach nokwayo kata oyo. Ler makamano kuom ko jafom marwa George Bati. The prosecution ought to have moved the court appropriately, and therefore the orders given against them having lapsed on 24th of April, the same having also not been extended, any subsequent rearrests renders this court factors official. In regard to the first and 7th suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. In this regard, this miscellaneous file is therefore closed, and in regard to the miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held. Kwa dhia mago mag ng'anyo nyakuram gajuang mabende nobagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e pachoka chenro mag wuoth kod ohala norochore moko kuom gwenge ma pachoka nikech ng'anyo mag Azimio e counties makaluo kaka Kisumu, Migori kod Homa Bay. Ng'anyo notimore kendo rocho chenro mapile kapile. Jafom marwa George Juma miwaleno koya e county go makaluo. Marwa George Juma miwaleno koya e county go makaluo. Bang' twak e kind kweth ma oyier kod Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza ewi dwaro ma osegol kod Azimio la Umoja koso nyago lemo, kweth mar Azimio la Umoja ne odok e apaya kendo bago ng'anyo e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Migori, ng'anyo mane obagi kod joerago mag Azimio la Umoja ne ochungo chenrogo mag wuoth e apeyni mopogore opogore kaachiel kod chenro mag ohala. Savo nyakuyao, bei mar mogo nyaka dok chien nyaka siling 70. Wabiro ng'anyo nyaka chieng' ni wayie ni omiwa right wa kaka jo Kenya. Vijana dwaro tije, counties dwaro pesa, students dwaro help. Ng'anyo mochamo sani kwa bidok chien. Joerago mag Azimio la Umoja ne oseo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko mabende koro kwako piny Kenya. Kaka baba nyose wacho wan bang'e nyaka dakika mogi. Kabisa. Wach mar ariyo. Jogi wisiko nwa gi kwete diri yonge. Wadwara diri mondo wadhi mbele kaka jo Kenya. To e kaunti ma Homa Bay, joerago mag Azimio la Umoja bende ne odino apeyni mopogore opogore kod kite gino bende ochungo chenro mag wuoth. Kaya Ruto dwaro ni mondo tie Kenya ka gi kwe. To oyaw sava mondo wang'eni no yombo maler. Wainyore mang'eny nikech fil kawuono wadhigo 200 to Ruto leng'aleng'a koro widono ni Ruto ne odwa nang'o. Joeragi mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo ne oywago pek mar ngima. Owuoyo kowacho niya ni bet mogo odwoko piny. Kagi e juma mowacho no bet mogo pod manendelea kamacho. Tani an gi go landlord mabe poka chulo nikech ngima tek. To gimomiyo ngima bedo matek kama abedo gi gowi nikech pesa okusakulet kake wadware. Ng'anyo ni bende ne okoweyo oko joerago mag Azimio la Umoja e kaunti ma Kisumu. Jogo mane ng'anyo ne obedo kod rakruok kod ng'wech makoni kod koni kod obila e chuny boma ma Kisumu. Joeragi mag Azimio la Umoja wacho ni giikore mar timo ng'anyo pile ka pile nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. George Juma, Ramogi TV. Koram gajuang chuny boma ma Nairobi no ne onge kod ng'wech makoni gi koni mathoro bede kinde mang'anyo timore. Edino koth ne nitie chuny boma kendo miyo wachal mare e odiochieng' mane Azimio la Umoja One Kenya Alliance no channel mapise mopogore opogore mayudore chuny boma ma Nairobi. Chuny boma ma Nairobi ne en kama ng'anyo mane ochan kod Azimio la Umoja One Kenya ne dhi chwe chieng' kaluwore kod chenro mar ng'anyo mane geto kuonde ma ok tin 3 mayudore chuny boma. Azimio ne chano limo apis jatend piny Kenya kaachiel kod treasury ma oting'o migawo mar omenda mane Arambe Avenue. Anniversary Towers kama oting'o apise mag duol matayo yiero IEBC emane chenro no yango ni ng'anyo dhi chakore. Kuom mano, obila ne ogoyo tach mbele Anniversary Towers odiochieng' mangima.
mana kaka ne gigoyo tach kuonde mamoko e chuny boma, kaachiel kod nderni madonjo e chuny boma. Boma ne ni nono ka moko kuom ohelni ok oyie podi chieng' mangima. Kata kuonde ma ichungoe geche ne yudore mayot, ka opogore kod chal mar boma kata mana chieng' odira. Ne ohelni mane ok oyepo, nitiere lal manyaka gikwan kaluwore ni ute mag ohalago to pod gichulo mana kaka pile. Ka kaunti ma Nairobi bende choko mare mawuok kuom weg nyamburko machungo geche boma odiechieng' ka odiechieng' ne ondusore matin. Kata kamano, kwe mane onene chuny boma ma Nairobi ne en lwasi maber ne jogo mawuotho ka gidhi e yoregi mag yuto mopogore opogore. Kwe chuny boma bende ne en ranyisi ni chuny boma ma Nairobi nyalo bet kod kwe, kata ka gwenge mamoko manie alwora mare to kwe okethore kendo oganda lawre kod obila e ng'anyo. Ka opogore gi ng'anyo ma osenene kinde mosekalo, ng'wech ma koni gi koni e kind oganda kod obila ne ok oneno kawuono. To kata kamano, ohelni mamoko noloro, ka bende kwan mag jogo mabiro e chuny boma bende ne nenore ka odok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mago mag siasa nyakoro mgajiwang kwetha mar Kenya Kwanza koro nyiso Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi oyier e kind bedo kod getwak koso bago ng'anye pachoka. Kenya Kwanza wacho ni Azimio okosenyisa dier margi ne mar gidhi nyime gi ng'anyo kata obedo ni twak ne osemithuolo. Azimio to koni oikore mar dok e twak mana ka Kenya Kwanza otimo dwaro margi. Chris Owino tiere kod ler. Siasa magoyo kor kaachiel gi kawo chung' motegno e kind Azimio kod Kenya Kwanza odhi nyime odiechieng' ma kawuono kendo kelo luoro e wi geno mar chiro twak e kind kweth ariyogo. Kenya Kwanza ochung' kar tiendgi gibiro mana dhi nyime kod twak poni Azimio ochungo ng'anyo mar kwedo piny owacho. There cannot be dialogue simultaneous with street protests. The two cannot go together hand by hand. Either we talk or they demonstrate. Kaluwore kod Kenya Kwanza, onge wach matek manyalo tamo ji 14 ka giwacho ni giikore mar loko chung' margi kaka yo mar kelo kwe e pacho kae. We are prepared for the sake of our beloved country, Kenya, to bend in different directions over and over again so that these talks are successful and we heed the call, as we heed the call from His Excellency the President, William Samoei Ruto, for peace in the country and for dialogue over the issues of mutual interest affecting Kenyans. Kata kamano, gikwayo Azimio mondo we loko chung' margi kinde ka kinde, gino magiwacho ni en okenge mar thiro twak. The only issue we have with our colleagues is the oxymoron in their speeches. In one hand, they insist on a structured dialogue. In the other hand, they are for violent protests in the streets in the name of demonstrations, picketing, etc. Korka korgi, Azimio e bwo telo mar jaod bura mar Rieda Otiende Amolo bende odhi nyime kod rido tol ka giwacho ni Azimio oikore maduogo e mesa poni Kenya Kwanza ogolo Adan Keynan e komiti mar twak. We, as the Azimio team, are ready and have always been ready to resume, and we will resume anytime we get communication that the Honorable Adan Keynan has been withdrawn as a member of the Kenya Kwanza team. If we get that communication now, we are ready to resume immediately. Otiende wacho ni Kenya Kwanza ema thiro twak kuom biro e mesa gi lwedo ma okler. To give us a condition that we have to call off any demonstrations, which is a constitutional right, as a condition of resuming any discussion, again is a show of bad faith. Pod oko yangore ni ywaruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro dhi nyime nyaka karang'o. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Don bura mar Jubilee pod ywaruok jimbore kati nende kweth ma otelne gi jaod bura makanini Kega Orlando ni oyiero Sabina Chege kako gai mar Jubilee kendo okao karmane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Gikwedo milome manyocha ochiw gi kodwe mokalo hero magi wacho ni onge jokanyo moromo mar puodho lokruok manotimie. Gimedo ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok nyal tayo burano mar Jubilee kendo. By operation of Section 6(1) of the Presidential Retirement Benefit Act, which requires that a retired president shall not hold any office in any political party for more than 6 months after ceasing
to hold office as president, the former party leader ceased to hold office as the party leader of Jubilee in March 2023. Therefore, any communication from him cannot bind the party and is of no legal consequence. Tunafuata katiba ya chama chetu. Unakumbuka ya kwamba baada ya kufanya mkutano wetu kule Nakuru tarehe 10 mwezi wa pili, walienda kule PPDT na kesi ile ikasikizwa, maamuzi yakatoka, na maamuzi ya koti ile walisema ya kwamba turudi hapa tena kwa chama tuweze kusuluhisha mizozo ile ambayo tuko nayo. Lakini ni jambo la kusikitisha ya kwamba hawaheshimu ile koti ya PPDT. Nyakura mgajuang dakika apago chiko bang sa chila midhiambo chenro endura miweche go manyien na nyisikacha ni nyalo go kodwa mbaka nyiswa pa chiko tendro gi magi mwai kuna dhiao makawuono kapo kwa yo matin asoma na ote kamotingo mana mar Alantindi wacho ni en Wod Kenya Daniel Kinyi entire mbita sechegi ne Ramogi TV yo makare wacho ni piny Kenya odhiere kendo wacho ni jotelo goyo mana gogi kendo wacho ni Kenya sani koro dwaro mana lamo kod tweyo kabende makadamo Dennis Hesi wacho ni entire kodwa ka anachela kachiel e gwenge ma Nairobi. Bende Albert Gwea wacho ni Changamwe Mombasa Ramogi TV chopo eyo makare. Clifford Ouma wacho ni bende siaka baba wacho ni Ramogi chopo eyo makare. Hayany ben bela nitire kanyo bende karaneno ka bende Onyango Tuma wacho ni Kenya dwaro jotelo mantiere kod obwongo maler manyalo tayo Kenya yo makare kabende koro wacho ni sani ok winjo bed ni weche mag ng'anyo weche mag tamrok twak bedo gi bende pod kelo midhiere pacho ka Valentine Chieng bela ni kacha kaeto gi Janet Nena med oro ote mag Nyakura Mgajuang waduogo gi weche mathoth mana bang' yo ni metudi kodwa ma endul. Ongedni pod nigi rangi to donge anna nyisi adier kori neno ng'at ma wuondre ni en bihan no ok en bihan en mana ng'ama wuondre en odwa kwalo wakai. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 3820. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo nyakora Ramogi wang'ero kamano kuom medo kete mana kae chenro maduol wadhi mbele gi miyo weche manyien. Ng'anyo mag Azimio nodhi nyime boma ma Nairobi kod aluora mage kata odoko ni komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto nyoko ni Azimio timo ng'anyo no itok chik. Ohala no yudo ng'ol Kibra Madhari kod kuonde mamoko ka geche ariyo bende nowang' e kinde ng'anyo no. Walter Nyambaga miyo ler mathoth. E kar chung' od bura ma Kibra County ma Nairobi, johera mag Azimio monde apaya mar ng'anyo kaka ne ochigi kod tend Azimio. En ywaruok e kind jopiny kod obila kamiata miye yor diro iro malongo wang' kod dino apaya kar jot ma Olympic ma Kibra. So kuna wase wametoka Kibira wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo, ndo akaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui nini imehappen, nimejipata tu nikosi. E kinde ng'anyo no, bas mane tero jowuoth e dier boma katiyo kod apaya ma Ngong Road otoye mach kod rowere mapok oyangi, wach mane miyo obila omedo rida rita kwe. Vijana zaidi ya 15 walituvamia tukiwa kwa gari, akasimamisha gari. Na wakati huo dereva alikuwa amesha tense kidogo, akarusha mawe 2-3 ikagonga kioo ya. Yesechego bende jariemb lori mane owuok e kaunti ma Mombasa ne otony kendo golo puth njiri ka lori mane oriembo to ne owang'e apaya ma Southern Bypass e kendo kwethro were moko manyaka sani pod obila potimonegi apedha. Sasa ile watu wote wameshageuka, ile sasa mimi kujaribu kurudi ndio sasa wakanipata ndani ya gari, mimi wakanitoa ndani ya gari, mimi nikakimbia. E kar chung' od bura ma Mathare, johera mag Azimio ne oketo obila ko tich matek e kinde ng'anyo ka githinyore ute to gilal, wach manomiyo ohala yudo ng'ol kuom seche buora. Ji ne ng'anyo, ok ayawo tich ni mora, an ba ne ng'anyo momiya ne barabara ka. Koro no odhi kanye kata ka nyithindo ywak kare, nangi nyithindo ywak, wadwa kuchwa gi miwa. Maloyo rowere 7 ne ondhi kod obila kendo rwako gi lori. Eka jopiny to noduogo wero tienda gi machama tuni e kinde mane gitony ka pek mar ng'anyo ne omwomogi. Matimore ka jodito mag Azimio la moja to ramo ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime chieng' tich ang'wen jumani. Our protest will resume on Thursday the 4th of May. Azimio chao piny owacho ka gitudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Moses Kuria kuom pogo ganda. Hooligans hired by the Kenya Kwanza illegitimate regime were unleashed to cause mayhem and destroy property and blame it on our peaceful protests. Bang' wech mar apoya e kind obila kanyakla kod jogo mang'anyo, gikone to koro jodak pod rieyo mana bat makende ka gikwayo ni mondo kwe makende obed e kinde ma jopiny manyo ratichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Kowuok Mathare nyakora Ramogi wang'ateri nyaka kaunti ma Kisumu, riwruok ma jotije kaunti ma pacho ka bade ma Kisumu ong'ado oko ng'anyo mane gichano timo kawuono mar bandho sachgi mane pok ochulgi kuom dweche 4. Kano telne kod jagoro Rashid Ondu kachiel kod jakom margi Boaz Opiyo gilero ni ng'anyo ma kamano koro biro timore kaluwore ni giseromo gi tend kaunti ma Kisumu kendo giyie chopo dwaro margi e chudo mar osara kendo osechak chwal negi omenda ma kamago. Gijoyo tije duto mag kaunti mondo mi odhi nyime kod tich chakre kiny ma okoleo. Nyoro nye waziri mar public service nyo reach out kuomwa ni mondo wabed kod bura kawuono kalure kod ng'anyo manye wabago kawuono. Ne wawinje kendo no wacho ni wabire wachak kode bura saa 4. Ne wabiro kaka no wacho ma wabedo kode piny ma wayiere e weche mane chwandiko mar jotich. Achiel kuom wechego ne wawuoye ewi misara michulo modeko e kinde duto. Nyo management oleo chunywa kosando jotich kendo chayo. To giduogo gigo badgi piny kendo giwacho ni gik manyo wadwaro go duto giyie timo mana kaka jagocha osewacho no. E wach mar geng'o msara ma sa duto leo. Kendo wasewinjore kodgi ni giloso gik moko bet kare
mabai tarik 5 ka tarik 5 biro bed nosechul pesa. Okang' magidhi neno magidwa ng'iyo ni to tarik 5 no oyudo ka gisechulo pesa, giseloso agreement kod banks mondo bed ni kapod ok National Treasury okolo negi pesa, to banks ginyalo miyo gi pesa, gichulo ji, ae to bang'e ka giyudo disbursement to gichulo banks kako winjore gitim. Piny owacho chako chenro mag loko chal mar kuonde twech mag pachoka maneno ni ngima mabuse ni kare kendo miyo gilony e yor tiegruok manyalo konyo gi tokwuok e ute mag twech. Kano wuok gi jofwambo boma Nairobi, jagoro mongiyore migawo mar kuonde tich Mary Muthoni olero ne gisetimo limbe kuonde twech maromo 76 pachoka, mano matwako jodito mopogore opogore migawo mar twech kaka yo mar neno ne ngima jotwech ober kendo duoko piny dhugni mag mabuse. Muthoni osingo ni migawo mar twech osechako chenro mar pidho yiende kendo nyaka sani gisepidho yiende maromo 2,000 kaka yo mar chopo lek piny owacho mar pidho yiende bilion 15 kendo bero chal mar aluora ma pachoka. Department's priorities and getting their input on how we can work together to improve the correctional services in Kenya and implement the mandate of the department as outlined in Order Number 1 of 2023 on reorganization government. Our goal as a state department is to reform the inmates through both formal and informal training to make them productive members of the society once they are released from custody. One of the areas that we have been very keen about is decongesting of our prisons. The current occupancy levels in Kenyan prisons reveal a severe overcrowding issue leading to significant challenges for management, including inadequate resources. Kwa dhia piny libamba nyakora mga jwang mar Sudan, jo Kenya 409 nyaka sani oseresi kuok e piny Sudan kama lweny dhi nyime kinde ma piny owacho dhi nyime mar reso jo Kenya ma omok e pinyno. Jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua wacho ma kamedo ni piny Kenya bende timo matek mar chwalo kwe e piny Sudan. Beno yango ni jatend piny Kenya William Ruto bende twaki jotend pinje mamoko mar chwalo kony e pinyno. Nyaka sani ji maloyo 500 osewito ngimagi e pinyno ka ji mathoth bende odare miechgi. Mutua wacho magi twak mare ko jatend migawo mar weche maoko ma piny Canada Malia Joy. We've evacuated 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we're evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. This is a war about power. This is a war for the sake of control. This is a war for the sake of war. So our goal is to make sure that we get to a ceasefire and also a peaceful solution, and you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution. Duol mochung' ne rango chenro magapeni madonge pachoka Kenha yango joriemb geche magusigo osetemo luwo chik matayo pek mar mwandu ma isombo gi nyamburkogo. Kenha wacho ni mana nyamburko manok ema pod kalo pek ma oketi ni ok owinjo krikadhi. Kaluwore gi kambi mar Danka Africa Limited, dok piny ma kama obiro nikech kum mapek ma osebedi ka imiyo jogo ma yudo ka ting'o osigo mapek mokalo kiewo. Manager mar Kenha, James Karanja, kana wayango wach ni olero ni thuolo madwe ma okalo loche 6 kende manomaki ka oting'ore mapek. Karanja nogolo siem ne jogo ma ibiro yudi ka pod ting'ore mapek e ndara ne ibiro gogi fuai. The percentage trucks that are overloaded, especially transit, is around 2%. Actually, last month we only had 6 overloaded trucks that were on transit. So the compliance is around 98% for transit circles, for transit trucks. There have been a problem, especially on the Narok Maimahiu Road, and that is because there are various sand sources
which are between Maimahiu town and the Way Bridge. That means that many trucks are able to fetch their sand and get back on the road without passing through the Way Bridge. This creates a loophole whereby overloading can happen undetected. Weche tuke nyakwara juang team Kenya matugo tuke mag boxing mong'ere kaka hit squad nochako tuke mag IBA World Championship etielo marach bang' jatugo Joseph Shigali logi Ibrahim Omar owuok e piny mar Gambia kidieny mar welterweight. E tugo mar ariyo Hezron Maganga nobedo gi tugo maber kendo loyo Henry Tetufa mawuok e piny mar France e kidieny mar cruiserweight. Team Kenya nomole piny mar Uzbekistan chieng' wuok tich gotieno. Jotugo aboro ma Kenya biro dhi mbele gi tuke gi marumo tarik 14 dwe ni. Ring me, ladies and gentlemen, the winner of bout number 67 by a unanimous decision is boxing out of red corner, Hezron Sadat from Kenya. Koramogo jang mani makelo e giko mar weche manyien mano kanyo kidieny mokwongo mar chendo maduol anyisi ni kidieny mar ariyo biro mana thuolo machuok kende to kapok awei nanyisi kacha no nyako kodi mbake nyiswa pachi odhiambo ma kawuono kotendo gi magi mwaikoni. Aneno ka Mark Aluga japeng' achiel ma Abom Center wacho ni nitiere kodwa kata kamano owacho kanyo ni gikete mana kera mogi TV odhiambo ma kawuono. Oduor Musa Mkombozi Transporter mano kan Abmaya tire Bumala Boro Kisumu wacho ni nitiere kodwa e chendo ni kendo wacho ni giomako dhoge en poka oneno ngima majo Kenya kalo e sani nyaka nene. Washington okeyo wacho ni en bende entiere kodwa e chendo ni ka entiere sido. Wacho ni ng'anyo nyaka dhi mbele fuel nege en kaka japeng' bech fuel ni malo kendo wacho ni maene gi omiyo nyaka koro giwuok e dhigi ng'any mondo medwok piny bech fuel. Lucy Kabok en wacho ni entiere kodwa e chenro kae to brother Kuku George Mathim Choinga Migori County bende entiere kodwa e chendo na kuna mga juanga wayo thuolo kanyo ne Trevor Mbija mose koreyo makare gi wendo ne. Gidhigo weche gombake weche mag siasa par ni ng'anyo mag Azimio pod dhi mbele pachuka omiyo gidhigo mbake wi weche mag siasa pachuka kanyo ka gen gi wendo ne Professor Alfred Omenya mana manjalo weche mag siasa osechopo e studio kanya kora mga juanga okidwani twag ni obai twag mabiro mandaka machuok bang' ma rit masani nyinga Lydia Okeyo asebedo gi Elizabeth Otieno mosebedo kalo kuna weche gi rit masani.